Moko kuom rowere e kaunti ma Mombasa osingo mar tiyo kanyakla gi duond buch ODM mar neno ni duond burano obedo e sirikal kendo chopo ajenda mekgi bang' yiero ma 2027. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, rowerego koni loch mane duond burano oyudo e yiero madundo mane obagi e gwenge mopogore opogore e pachoka en ranyisi ni ODM pod nitiere kod mbi mapek manyalo kelo lokruok kata bang' tho migosi Raila Odinga. Gikone maino magidwa keto en mar lombo rowere wetegi kawo ombulu kendo donjo e duond burano ero ka komachielo bende gikone gin gi girwako jotelo duto mawuok oko matayo duond burano. Tuna imani na chama chetu. ODM ndio chama ambacho kinajali vijana na tumeashiria kule Kasipul kwa kuweza kumchagua kijana mdogo zaidi Mheshimiwa Bob Were kama mbunge mteule wa eneo bunge la Kasipul. Na sisi kama wapwani tunasimama under our coastal kingpin Mheshimiwa Hassan Ali Joho. Na sisi wapwani hatutakubali kugawanyika. Vijana wenzangu ndani ya Mombasa na Kenya at large, chama ambacho kinajali vijana ni chama cha ODM peke yake. So vijana wenzangu nawasihi kwamba tuweze kujisajili tuingie ndani ya chama. Na jambo lengine, sisi vijana wa Mombasa letu ni lile lile, tuko chini ya CS wetu kama kingpin wetu Ali Hassan Joho. And we will continue to rally behind each other. We will show that us as the young people, we remain dauntless, we remain fearless, and we remain focused that this party will continue to grow and this party will see many generations to come. Long live the crown. Long live ODM. Long live ODM. Long live the ODM.